nyaka kadhowath nam chumbi mano e kaunti ma Mombasa. Mana kaka ineno nyakwara Mogi Ajwang', mano jafwambo marwa manitiere e kaunti ma Mombasa, George Aoko. George Aoko, ichiew nade ka intiere e kaunti ma Mombasa kono to nyaka sani ikruok ne yiero mabende biro chakore ayanga odiochieng' makiny saa 12 mar okinyi. Ikruok osechopo nade, George Aoko? Erokamano ahinya Sharon, awinji maber ko ke kaunti ma Mombasa kaendi, mana kaka iwacho no, gima dhi nyime en chenro mag neno ni kiny itimo yiero ema dhi nyime. Kama antiere ni antiere e Tallying Center, mano mantiere od bura ma Mvita, kuma hall mo antiere ni gima dhi nyime ni apisas motelo ne chenro mar yiero ni sani endi yaw boxes mantiere kaendi mana mar yango ni to bende kalatese mantiere go gin mago makae to gin mago ma kun mowinjore. Koro gima gitimo sani en giyawgi to gi confirm ka en adier gin makaendi kata koa kaendi eka koro bichwalgi e polling centers. Kata kamano mana dakika machok mosekalo oyud ni nitiere chochni moro achiel moyangore kaendi. Oyud ka nitiere kalatase mago ma governor koyaw to oyud ni gin mago monego beni dhi Kilifi, to watemo loso gi jo mochung' ne chenro ni gikoni chochni ma kamago thoro ga timore. Koro gidwa ng'iyo ni to gidwa find out ni to makaeni ni kanye to maendi ere kaka kelo biro kaendi, to wageno ni gidhi loso weche ma kamago eko. Antiere kaendi gi achiel kuom jogo mochung' ne rango chenro mag yiero kaka dhi nyime kaendi, mago iluongo ni observers. Adwa mani to ler mani to achiel kuom gigo magineno kata nyaka sani gineno ka chenro ni dhi nade. Suda machiegni ka chakna chaka gi nyingi to nyisa ni kaka achiel kuom observers uneno ka chenro dhi nade kawuono. Erokamano jaduong' George, nyinga luongo Bonya Ezekiel, achung' ne office mar Register Political Parties Kenya mzima. Kina nachung' ne yo ne Korka Coast koni endi. Koro kawuono wabiro ka mondo wang'e ikruok makende mar IEBC kaluwore gi kura makiny goyo kinyni. To kaka ibende neno ka joe kore maber, ballot papers osechopo ka. Koro sani wayawo every pellet mondo wa ensure ni ballot papers mantie kae ema onego bed ni owinjore ni ka. Makmano wasenwang'o achiel mana nigi issue mo matin, to mano to mago gik ma wa expect ka sama nitie yiero kama. Mano just a logistical issue. Wabiro yawo bodongo tete mondo wakikisha ni ma biro kago ema onego bed ni nitie ka. Otherwise mana nitie gi tabu matin no en monego bed ni dhi e county mar Kilifi to gikone ne wag ne be transported kucho. Ema omiyo bende nyaka wago ne IEBC erokamano. Ka dine bende girito mar yawo gik kiny gokinyi ema dine wabedo gi tich matek. Ka kiny yawe gokinyi sama onego bed ni go kura. Koro ka wijone kala ballot paper mar biro ka moko bed ni biro ka to ji chako go koko. But ka koro fwenya chon sama kama miyo gi thuolo makende mar kendo koro golo gigi kasani mondo tere kama onego bed ni giwete. To ma onego bed ni biro ka bende kopo no dhi e area machielo gin gi thuolo mar golo gi kuma gintie no kikelo gi ka. Mano cannot be a problem, and ang'eyo dhi bedo sorted kata kapok odhi chamo lunch. Biparo ni en garanti ni kech maendi wayudo ka onego bed ni dhi Kilifi. Bipani en garanti ni onego bed ni ma Mombasa ne mantie Kilifi koso nyalo dhi kamoro amora e kaunti machielo. Kamoro amora, lakini gikone ni ang' no bed ka kapok oromo godhiambo, nikech ballot papers te nyaka bed distributed kawuono to various polling stations. To kata king'eyo ka POs osebiro ka te to gi jokwan ombulu ji auchiel ka bende ne ka, security bende ne ka. Koro gibiro bedo distributed from the Tallying Center ka. Koro PO ka PO ga ward ka ward emiyo magi to gidhi godo. Sama mano timore, bedo gi geno kaka observer ni IEBC biro bedo kose organize kaka ballot papers maka chopo ka mondo mi gibende gidhi in the polling station mana kaka mamako bende dhi in the polling station. Ang'e achiel kaka observer kata joneno marango kaka chenro ni dhi. Keni so far iseluoro kun machal nade, to weche magarita ineno ka chal nade nyaka sani? Weche magarita ni kare kabisa, kaneno ka IEBC opangore maber, bende nyewe wamiye multi-sectoral approach. Nitie security moromo ka polling station, then team mako bende biro wuotha ok gin attach particular polling station, but gibiro dhi around mondo mi gi wete gi support kapo ni nitiere need. Kasa moro nitie gima nyalo bedo threat to the voting process, then gido ka security nitie ma maximum manyalo konyo wachno. So far so good. Come on. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mane chenro madhi nyime wantiere e Tallying Center mano ma od bura ma Mvita, kuma sani iyawogie ka ng'iyo ka gibingin sawa eka koro bigolgi kaendi kitorogi e kuonde lutombolo mano mantiere e od bura ma Mvita kaendi. Chenro ni bende dhi nyime e kuonde mamoko kata ute bura mamoko auchiel mantiere e kaunti ma Mombasa kae. Wabed ka kendo beta kicha mar neno ni waluwo wachni, wabiro nyiso janeno maro kaka weche dhi e kaunti ma Mombasa kae nyaka kiny kochopo chieng' yiero. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko. Med mana bedo wang'wa e kaunti ma Mombasa kanyo kendo ibiro miyowa kata ibiro nyisowa gigo duto matimore e kaunti ma Mombasa kotudore kod yiero maduong' ma higani. Ka bende jo Kenya ikore makoni kod